Koro jatend piny Kenya William Ruto odhi nyime gi kwayo oganda ma kadho wadh nam chumbi mondo osir sirikal lwedo e chenro mag dongruok madhi nyime. E limbe mare e kaunti ma Kilifi kod Mombasa, Ruto wacho ni oikore mar tiyo machiegni gi jotelo duto mar jiwo dongruok e pacho kae. Owacho ni gwenge mag nam chumbi osedong' chien e dongruok kaluwore gi siasa mag akwede mag dhoudi mosebedo ka igoyo e pacho ka kuom thuolo malach koro sani. Tunaona la kwanza lile la Pale nyuma hatujakuwa na taratibu na mpango ya kutosha. Mambo ilikuwa inafanyika kiholela, na tukifanya kiholela ndio madawa inakosekana hospitali, ndio madaktari wanakosekana hospitali, ndio mpango inakosa kuwa na taratibu ya sawasawa. This time round we must get matters health right by making sure that we have enough data on how many citizens, what is the level of the equipment they have, what kind of equipment do they need, how many health personnel do they need, how many drugs do they need. That is how we are going to get it right. Mnakubaliana na rais alete maendeleo kila mahali, sehemu zote za Kenya, alete barabara hapa na maji na stima. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen olimo gai mar doho Martha Koome e apis.